Moko kuom mine ma onyuolo moheo nyathi achiel e osiptal maduong' ma MIGORI referral yuago midhiero mar chulo omenda mar thieth bang' yudo ripot ni kad mar linda mama nyalo mana konyo nyathi achiel ma koka onyuol. Catherine Matinde ma en jahigni 19 onyuolo nyithindo 3 e osiptalno kanyaka sani pod omoko kaluwore gi ripot mar linda mama no makoro ok nyal chulo nengo mar nyuolo nyithindo mamoko 2. Beatrice Bange na apisa maduong' mar thieth e osiptalno kata kamano okone ma timore mana kinde mokalo to ok sani. Penye nilienda scanning niliambiwa mtoto ni mmoja, kujifungua ni 3 na sina mbele wala nyuma, mali nitatoa pesa ni watoe wote. Wameniambia mama Rindi nachukua mtoto mmoja tu. Sasa naomba msaada kutoka kwenu venye mnaweza niokolea nitoke hosi. Actually, we had a controversy that Linda Mama will cover only one child. But we had a discussion with our nursing office and our leaders. So right now, Linda Mama covers for the mother and the newborn, regardless the mother and all her babies. Either it's a 1 baby, 2 or 3. Yeah. And also, it also covers, there is a certain period that Linda Mama covers. It covers from ANC, the antenatal period, because mothers, when they go for clinics, they don't pay any money, any cash. Jokuo jamni ochwado magina ma ohinyo bila moro ma hakicha kendo kwalo malo diek